Ende piny owacho mare biro chiwo ne joma ok tiyo omenda maromo shillings 6,000 dwe ka dwe. Koloso e kinde iko mar jambetre ma Kenya e piny Nigeria mosenindo Wilfred Machage gwego iko mage Hancha Migori County odiochieng' ma kawuono. Raila owacho ni nong'eyo kuma pesa nitiere kata kuma bende obiro golo e pesa makamagi eki ma obiro bedo kochiwo ne oganda e pacho kaendi e higa e dwe ka dwe. Sawa. Wale watangatanga wanasema baba anadanganya watu. Hakuna pesa. Baba anasema anajua pale pesa iko. Sawa sawa. Sawa. Mimi najua nimeshakuwa waziri mkuu kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Pale hao jamaa wanapenyaga na kutoboa na kuiba pesa yetu. Nitaziba yale mianya zote na nitapata pesa ya kutosha ya kumudu hiyo mpango. Asanteni sana, Mungu wabariki.